Kadhi nyime ni gie seche matin kende to penj madongo mar KPSEA kod KCPE chakore anyuola moro e kaunti ma Kisii bende koro ywago wuodgi ma ja grade mar auchiel ma gikone ne olal dwe mokalo kendo pok one ndache nyaka kawuono. Min wuoyi matin moyang kaka Charles Marube ma jahigni 13 koni en gi lit ni japuonjre no mamoko dhi chako penj kamare to pok oyango kama nitiere. Kokwayo jal manyalo bedo kod ng'eyo moro amora mondo okony wuode otim penj mar KPSEA. Niko na mtoto wangu alitoka kwa nyumba, ilikuwa ni Monday tarehe 4 mwezi wa 9 saa 1 jioni. Mtoto kwa majina anaitwa Charles Ogembo Chomba Marube, anasoma Itiboria Nyareru grade 6. Tafadhali kwa kupenda kwenyu nimeomba mnisaidie kutafuta mtoto patikane, na mimi nitashukuru. Alikuwa amevaa shati ya light brown, longi ya black na viatu ni color black, red, pink. Na mimi naomba usaidizi, mtoto apatikane, afanye mtihani venye wengine wanaendelea kufanya mtihani. Na mimi nitafurahia mtoto wangu akikaa mtihani, akifanya mtihani yake. Nitafurahia kama mzazi wake. Sasa huyo mtoto vile alipotea, walikuwa wanaishi na mama yake hapo Suneka. Sasa kunijulisha, alinijulisha kitu kama tarehe 7 hivi, ati mtoto hakuna kwa nyumba. Sasa vile alinieleza ya mtoto hakuna kwa nyumba, nikamwambia aulize mahali kama kuna watoto wengine mahali. Sasa hakupata huyo mtoto. Pod gin wach malit ahinya kapod wantiere weche mag skul.